mondo nyithindo gi obed jomoko kiny. Wang'iyo ni seche moko nitiere weche matek madonjo ma oseketowa nyaka seche moko ni nyaka wamany puothe moko, wabed gi puothe mwapidhe alode, puothe mwapidhe bando, puothe mwapidhe niang. Nikech magi eki wadwaro ni gin bende ga seche magineno ka nyithindo moko muodo niang to gin be wamiyo gi niang. Ka seche ma bando chiek gin be wa ensure ni gimuodo bando. Wadwa ni waketgi atmosphere moro ma gibet ni gin gi parents. Aparo ni challenges gi nitiere bende osiepe mosekamin makonyowa. Nitie osiepewa moko ma wan go ma jo Afrika minya yudo ka nitie seche moko ma ng'ato okelo ne nyithindo go exercise books, seche moko ng'ato okelo lewni, seche moko ng'ato biro kata gi chiemo. Koro magi kwamedo gi mwayudo to osechorowa mbele. Erokamano ahinya. To nitiere ler mar kit budget mabende